kine liel kanyo to niwinjo kaka jotelo mane wuoyo wuoyo chalo ka gima gidwa kiko wach matin. Ng'ato ka ng'ato wacho ni an ema jakom nowuoyo koda mogik nowacho kama, nowacho an ema jakom nowuoyo koda mogik nowacho kamacha. Seche miwinjo ka jotelo go wuoyo, iwinjo ka ang'o mane ringo e pachi? Iwinjo ang'o malich kuomgi kanyo? Nikech nitiere jomoko ma be go siboi ni koro chakre ka nindo mar jakom, joluo dhi pogore e paro. Trevor, wachak wacho ni joluo nigi awe maber nikech gin gi jotelo mariek, gin gi jotelo mongirore, gin gi jotelo mong'e wach be, to gin gi jotelo be mohero dongruok. Siaya wan gi gavana Orengo, to berne ni party sani koro omak gi Oburu Odinga. Oburu en ng'ama sober. Oburu en ng'ama seasoned ma penjo wach kapok ong'ado wach. Abet kode e senate ang'eye kendo wago mbaka kendo openjo gimomiyo idwaro gimiwachono kendo gimomiyo ng'ato wacho gima owachono ero. Koro en ng'ama pimo tie wach. Kidhi kata mana Homa Bay, chairman mar party. To in gi a seasoned senator be Kajwang'. Migori be wan gi seasoned governor Ochielo Ayako ma be pimo wach mos to be nigi paro matut to gi Eddie Muok. Mano osiep baba ma close. Koro omiyo then Kisumu wantiere. To leaders gieki gin jotelo man gi grassroots be. Omiyo onge yo ma jotelo mong'e timbe joluo gi kaka wadwa dhi mbele mong'e maber ni ka wabet kanyachiel to wan gi teko mar wuoyo gi sirikal kendo yudo lemo ma wadwaro e sirikal moloyo ka wapogore wapogore. Omiyo an daher wacho kama, ni sani ema wan gi temo maber, wan gi tem mabiro nyiso o mabiro iluongo ni kizungu ni test resolve kata biro ng'iyo kaka wategno kaka jotelo. Gik moko ariyo ma nyaka watim. Namba achiel, nyaka wadong' e ODM as a unit kanyachiel. To ODM ka nyaka wane ni ka nitie gik moko ma ok wahero e ODM ka to walos mana e ODM kaeri. Ka gin weche yiero, to wayieruru jotelo ma jopiny ohero. Ka nitie weche ma jotelo moko idwa ni mondo oloki, to olok mana e ODM ka. Obed mana gi yiero miloke ji, to ji bed mana e ODM ka. Mar adek, bang' ywago jakom, ma en ndalo 30, jotelo nyaka chak romo. Kaka jobunge wan gi gima iluongo ni duol. Duol ni MP ma Seme, James Dr. Nyikal. James Nyikal ema chairman, en e wuon kom. En e jakom mar duol. Koro duol nyaka chak wuoyo kendo luongo. Wachako mana gi MPs wa ma joluo gieki gi jotendwa ma governors mag joluo gieki. Bas bang'e no wabro dhi e the wider ODM nikech ODM sani nigi deputy party leaders adek mowuok communities moko. Wan gi Senator otegno kabisa. Wan gi Ahmad Mohamed moa Mombasa ka wan gi Simba Arati moa Kisii. Mago deputy e communities moko. Nyawang'aya Gladys mag be koro be kaka members wan wabiro mana sire, wabiro mana sire mondo wabed gi telo maber. manyalo tero ODM to the next level. Mano ema nyaka watim kaka jotelo. Mar ang'wen, wachoku jomoko manok koro. Wa strengthen kata wami party teko. Kik wariemb ji ni wagolo ji ni ng'ani rach, ng'ani timo kama. Wachokgi, wa correct jogi eki from within. Seche mane jatend piny